Erokamano Nyashara Nong'awa dhi nyime kama riwruok mar jodolo e kaunti ma Homa Bay e bwo mabul margi mar Interfaith Network orwako chenro mag dongruok masani sirikal mamalo time e kaunti no motelo ne nyasi mar Madaraka mibiro bagi e lap tuke mar Raila Odinga e kaunti no. Giwacho ni chenro mag dongruok go dhi konyo e bero ngima jopiny kod loko chumi ma Homa Bay kata tok tieki nyasi mar Madaraka. Patron margi Bishop William Abuka ne osiro motegno sirikal mar Manywanda mane ochuog e kind ODM gi sirikal mar Kenya Kwanza mowacho ni onyuolo dongruoge mopogore e kaunti ma Homa Bay. Bende gikwayo josiasa kod jotelo e kaunti ma Homa Bay mondo tie twech achiel ka giweyo pogruok mag siasa e kinde ma ibiro bagi nyasi mar Madaraka Day e kaunti no. Kik ibed gi chuny moro mar herruok kend ni an ema dwana dhi onena. Wabwa celebrate gima ne Nyasaye otimonwa Madaraka Day. Mok ng'ato herore kende, mok ng'ato dwaro mana mari owuon, mok ng'ato kelo wich kuot kama ji ochokore. Wariwore gi jothurwa te mabe mor gi wachono, gi county government marwa gi jotendwa duto moyier e ngas mopogore opogore, ka wamedo rwako gi chuny mamor kendo mail ker mar piny His Excellency Dr. William Samoei Ruto kod lange magiago e sirikal mamalo. Bende mana gi chuny mar mor jilono warwako jatendwa mwageno kendo mwaluoro Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga kod lange bende warwako biro mar President Homa Bay County mondo celebrate Madaraka Day kendo warwako jo Kenya te kabinde te kendo wariwo lwedo gi chuny achiel riwruok miluongo ni broad based wariwo gi lwedo te nikech omiyo kwe ni kuonde te wan Homa Bay ma jodolo wariwore kaachiel gi gavana marwa Gladys Wanga mondo mi wabedie twech achiel mondo wakel kwe ne piny mar Kenya.